Nyakuram gajuang machiegni hekidien marariyo mar chendowa marameny piny na singoni kacha ne wadhi twak wechego mag wuodhe anyakotenre kod bech mauta bende osemedi. Juma mokalo wadwa ng'iyo midhiero mabende weg matatu kadhe kaka gi neno ni midhiero gi gimanyo yore mag nyalosogo ka bende ok ginyanya jopiny mabende yuago pek mar wuoth. Studio ma Kisumu wantiere kanyo gi James Ochieng. James Ochieng omwa en jagoro mar riwruoge weg matatu ayante kaunti ma Kisumu wadwani watwagie kode mondo ginyiswa kaka chenro dhi mbele ahinya to nyaka ne med bech mauta osebedo nade. James Ochieng imore mose jokanya nam nyagichiel kendo kapok wachako chenro ne mar twak marwa. Erokamano Lydia, ago erokamano ne Ramogi TV mar miya thuolo mondo wabwa twagara men piny e weche mag chial mar wuoth e pacho ka. To kapok adonje chuny twak to yiena mondo ago erokamano ne Royal Media Services kuom paro Kisumu kanyo kelonwa nyasi mar Ramogi at 20 birthday manyolich ahinya manyo oganda wa nyocha merumba nyocha miajawa kata lweta pod rama nyaka sani but ang'eyo na biro chango kendo nyo ukonyo kaka jomatatu kanyo wating'o ji kwagole chuny boma kwatero mambo leo dhi kod duogo mawagonu erokamano kendo wakwayo ni kinde ka kinde birthday itimo ga kaega obu parwa next year bucha kokino birthday machielo. Okaw kamano tada wach ni twak mawan go kawuono ni en twak mogwedhi kod jakom marwa mar Kisumu County Migosi Charles Omondi Obuya awabedo e bura kawuono gi committee mochung' ne weg matatu Kisumu County kendo weche madhi wacho e Ramogi TV ka gin weche ma committee marwa mar MOA opodho kendo ng'eyo duto. Erokamano. Erokamano James, ayie ni nomilore adieri kendo abro ng'iyana naka bende nyachak duognu ngolo kende birthday manyien. Erokamano kuom loso thuolo njoka joma be gi Migori bende wago wach mar ternegi e ngolo. Aya, wamany piny James. Joma manyien nomed bech mauta e pacho kato kapok wadonje ahinya mago mag mauta nyiswa ni tang'o mathoro kelo medruok mar bech wuoth. Ponono nitiere weche manyalo kelo medruok mar bech kopogore gi wach mar mauta. James, kapok wadonje wach mar mauta. Mondo mi watimo ohala mar matatu nitie gik mang'eny ma ichajowa kaluwore kod dwaro mar mondo waket arita maber e barabara. Migawo mochung' ne tayo wuoth pacho ka iluongo ni National Transport and Safety Authority gine ma giketo kange gi gik monego watim mondo mi yiene matatu donje ndara. Nitie gik itiyoge matatu machalo speed governor ma moko nitie minyiewo nyaka siling 40,000 kuom item achiel mikete gari maka gari man kod sako man kod geche kata 50 kata 60 konyiewo mag 40,000 go nitie ma samoro dhi malo. Wan kod gik machalo tolls ma county ka county chajowa to iyudo ka counties moko chajowa kata kuonde 5 e county achiel iyudo ka sub county oketnwa nengo mag toll stations midwaro ni mondo mi wachule kwati kod ndara kata parking mag sub counties go. Wan kod weche machalo spare parts ma itiyoge matatu tielo oil gik machalo kamago. Wan kod weche machalo insurance manyaka matatu bedgo ma samoro nengo ne bende jadhiga malo kinde ka kinde to samoro ji bende kawo action mare. Wan kod weche machalo taxes ma waluongo ni advance tax ma be nyiche no mednwa kanyitimo finance bill manyo biro ni chon wachulo ga siling 70 kuom kom ka kom dwe ka dwe kuom higa achiel nyo chore from siling 70 to siling 100 kuom kom ka kom mondo wachul advance tax no bende magi gin gik moko duto makawaringo to yudo miyo wathuolo mar determining ni kidwa tiyo gi matatu tibro loso pesa machalo nade mondo eka wang'e ni wanyalo chajo jowuoth yo machalo nade. Chal mar jowuoth bende nyalo miyo wa los kit nengo mwadwa tiyogo. Nitie seche moko miyudo ka jowuoth giwuok side achiel kaka seche moko kata mo olor school kata yaw school ka nyithindo dok e school iyudo ka one way imagine nitie to the other way to ji onge. Ndalo mag Christmas iyudo ka joma wuok e town kadok dala ng'eny to joma wuok dala kaduogo town to onge kabisa. Koro samoro mago interfere ga gi prices mondo mi iyud kaka inyalo recover fuel midwa go rural kiduogo go urban areas. Magi gin gik moko duto makawariwo to kelonwa kaka wanyalo chajo jowuoth e barabara. Erokamano James, kakora donje wechego mag mauta ahinya chakre ne med nengo mar mauta e pacho kaka bende wasaneno ka jowuoth chako ywak. Nyiswa ni to ere kaka
ung'eyo kata ung'eyo kang' munyalo mede nengo mar wuoth anyako tudre kod medruok nengo mar mauta mondo mi kik bed ni nitiere alwora moro samoro komede ahinya mainyo jopiny ka jomoko to bende omede mana matin. To ere kaka uneno ni ok ogik kama koro weg matatu hinye jowuoth, James? Olidiero kamano nyaka ne ket migawo mar Energy Petroleum Regulatory Authority man EPRA gisebedo ka girango nengo mar mauta every tarik 14 ka tarik 14 middle of the month gichoro ga bei. Sani nyomed bei mar mauta sana mar diesel Kisumo ka giseleng 21 gutongla achiel. To kwa med bei dwe ka dwe samo med bei mar mauta. Kirango ta rate ma EPRA osebedo kamiyo dwe mar adek gane diesel en seleng 162 gutongla 7, petrol en seleng 177 gutongla 5, kerosene en siling 140 gotongla 6. To manyo med September ni otero diesel mochopo siling 200.99. Kirango difference from March nyaka September to wan gi pogruok kata medruok mar mauta machopo siling 38.29. Mano mana ka wuo diesel ngech ng'eny geche wa kod tuk tiyo gi mafuta mar diesel. To geche wa ok tigi lita achiel endara kata mondo giti. Iyudo kan ti geche mag town service maringo Kondele Manyata tiyo gi siling litas 60 per day mondo giringi. Lita 60 ne kiketo gi medruok mar siling 38 gutongla 2 tiyudo ka en medruok mar siling 2,000 gi 297. Geche maringo oko machalo mago rude machalo Busia kata Bondo tiyo gi litas madero 120. Kigo kwan mar 120 liters give this addition manyo wuok March nyaka September maen siling 38. Tiyudo ka odiochieng' matatu maringo Bondo koro nigi medruok mar siling 4,594 gutongla 8 e pesa monego keti kata chulgo mafuta e odiochieng' achiel. Magi ka koro ne warango to koni wadhi medo hinyore kecho ken mafuta kende ema wang'iyo nikech sama mafuta medore to gik machalo lubricants, spare parts bende nengo gi dhi malo. Koro ne wawinjore kaluwore gi duol mar jatendwa maduong' rais mar riwruok mag weg matatu miluongo ni Albert Karakacha bende osegolo duonde Nairobi ni wuoyo kodwa mondo waket nengo kik wahinyre ahinya to waket nengo gi atamalo 20 kuom jowuoth. Nikech gimomiyo wacho kamano Lydia, iyudo ka en gari manomiyo kata driver moro target nadwani mondo mi ukan siling 3,000 kata 4 odiochieng' kodiochieng'. Sama odhi e pump godhiambo ka koro dwa kano gari to wuon gari dwani mondo jas mafuta e tangi, gari nindo gi mafuta full tank mondo kinyo chak go tich. Tiyudo ka medruok mar siling 2,500 cha e pump godhiambo cha dhi interfere gi pesa manyo kano. Nyaka nyo med mafuta ni ting Friday nyaka kawuono wan gi nyaka joma osegombo kata we tich nikech koro yudo ka pesa manyo kanyo siling 4,000 cha koro nyalo mana kanyo siling 1,500 ma wuon gari ok nyal yiene. Kotemo mo kanyo siling 2,000 kata gi 300 chuno ni driver gi conductor koro dokot maonge msara magidhi yudo. Jomoko nyoso wacho ni koro katek kara gichungi geche parking koro giman kata gima chalo ginyalo timo to kinyal yiere ngendara nitiyo ne wuon mafuta to in pesa medhi jam kaka jatij gari onge. Maya manokelwa mondo wabed piny kik watim gimoro manyalo hinyo jowa ma jowuoth magen customer kik watim gimoro ma bende nyalo hinyo jotich matatu kata weg matatu. Omiyo ne wamedo nengo gi atamalo 20 kuom kamoro amora manyo wachaje ji nengo ma owinjore. James nyiswa ni to nyaka ne chaka med nengo mauta ma bende un bende dho medo bech wuoth jowuoth be koro ywak. Nyiswa kaka chal mar wuoth osebedo ahinya te kaunti ma Kisumu. Jowuoth to ywak nikech sama nengo med mar mauta to kata nengo wuoth kenda momedore gik mang'eny ma nengo gi dhi malo to wan wahero jowa kendo wang'eyo ni wan gi poverty index mathurwa ka Luo Nyanza ka ni malo saidi. Omiyo okwasebedo kwa medo kinde ka kinde mosegabede kimedo nwa nengo samoro nyalo kwa medo nengo kata samoro bang' higni 2 to ken gimo osegabedo katimore dwe ka dwe. Omiyo ne wamedo ne jowuoth magwa nengo ma ok ng'eny ahinya. Kanyalo somo ni moko Lydia en kamoro kaka Migori ne wachajo siling 700 to king'iyo atamalo 20 mar siling 700
biro siling 840 to waketo ni nengo no koro beda siling 800 mangiso ni nengo mo medo kanyo e nengo ma tin ne siling ne ata malo 20 kisi kanyo wachajo 500 to wakone jowarade koro kumedo kiko bed nengo mokadho 600 gi bombe moko machalo kamano bondo kanyo wachajo siling 300 to wawinjore mondo wachore to atama to siling 350 ngiso ni dwa tigi atamalo 20 do bedo 360 to watiyo gi 350 ngiso ni wabende wang'eyo kata mana geche ma wawuogi wane ma jowa idho mtokni go wan bende mo idho mtokni koro kwanyal keto gimoro mondo wahinygo jowuoth ahinya to gikone ni won kaka weg matatu to wawinjo matek kendo wahinyore malich ahinya. To James Ponono ni oganda ochako duoko piny kit wuoth ma gibedo godo. Ere kaka udhi timo mondo mi uneni un bende udong' e tiju? Uneno ni samoro inyamed be kaka umedo samoro ok ong'eny ahinya tiyudo ka kwan mar joma wuotho koro dok piny. To umbe nyakudo uneni udok e oti gimoro nyaki ng'ato wuok okinyi driver gi conductor kaka iwacho cha nyaka wuogi kendo godhiambo ka nitiere gimoro e lwetgi. Ere kaka udhi neno un bende pod ubedo kod yuto James? Wach miwacho ne mosegabedo ka chando wa ahinya Lydia. Ikawo nengo iketo ni migwiri wabiro chajo siling 800 kuom jawuoth ka jawuoth. Ng'eny jowuoth koro oketo ne gibiro mana dhi e wuoth mochuno. Kan tiyo wuoth mochuno achuna kabisa eko biro tiyo gi pesa no nikech samoro ko tiyo gi 800 no to kogo kwan mar mondo dhi oduogi gana 1,600 samoro kama dhi acha odhi kawo kendo piki mabe dhi medo bei. Kogo kwan mar siling 2,000 to kone ya wuodhi ni tek wewe achik kata na wachno taburo dhi e bang'e to mane ma samoro hinyowa igo kwan ni ting'o dhano 14 monego chuli 800 lide pango mtokani marumo kata mana ji 10 otamore jowuoth bende kone wasebudhe mtoka nyakiterwa mae kama ywak ni wan gi lal maduong' ahinya ohala mar matatu nikech dhano onge pesa. Iyudo ka samoro ji koro dur kata mana idho mtoka stage wadhi kone ni chuli office koro ji orengo dhi rito mtoka e barabara kacha kama chaje siling 500 eno kone nigi 300 idwa yuari anywa gi customer aonge 300 aonge ang'o mana ka samoro nengo mwaketo gi samoro ginyal ga tiyo nikech poverty index mawango nengo mwaketo kata maga town service nti kundi mwaketo siling 60 kata kaka kama Kibos kabilo town ni doka koro siling 10 momedno jawuoth bende gigara mamoko manyako tim ok ni wuoth kende tich motiyo ni obro amua ni koro kate tada wuotho mana gi tienda kadhi kondale kata kadhi town make ne jawuoth koro idho mtoka to mana koro koth chwe ma mtoka ok onyal wuotho gi tienda e barabara koro yudo ko idho mtoka mana sama koth chwe nyiso ni pod wadhi bedo gi wang' mang'eny kata lal mathoth mtokni ringo nono e ndara ka onge jowuoth mopong'o gi ma osebedo ka hinyowa kinde ka kinde ma samoro kata nengo mwaketo gi samoro ok gibed ga implemented kech godhiambo bende wadwa ni mondo conductor okaw pesa miwuon mtoka en mondo oyud msache samoro chopo ma wakaw nyaka half price kech ji onge gi pesa. Erokamano James, un bende we aduogi iru kaka weg matatu samoro yudo ka uting'o mukao sambaza uketo kanyo e chunye kacha yudo kama gigo samoro keto ngima oganda kamarach samoro en yudo kantie anyato ndalo mag sikuku yudo ka oganda thoro bedo kod wuodhe modhuro ahinya te counties wa oganda wuok dok pach yudo ka samoro keto modhi uket nyaka sambaza kacha benti okenge mukao kaka weg matatu in jagoro margi okenge mage mukao mana ne jowuoth bende obedo kod ngima makare kata okodonje masiche mago magapaya. Watemo mondo waparne jowa weche mag usalama barabarani kendo watiyo machiegni ahinya gi enforcement officers. Tarik 17 dwe mar 9 nyo wan gi romo maduong' ma nyo nego talie kod waziri mar wuoth e Kisumu ka Migosi Salmon Orimba nyo e Nairobi nyo chief officer mare nyo wan kod jata tije mag traffic area Manyanza Migosi Alan Mwangi gi base commanders duto ma Kisumu County nyo wan kod manager mar NTSA mar region ma Kisumu ka Madam Caroline Sankai manyo wabedo piny manyo waloso kako nego bene wakonyore kinde ka kinde mondo mi weche manyalo kelo chochni mar wuoth e barabara odog piny kendo ka ichiko iti kata manere mogi TV tiyudo ka nitie kata medruok e wik manyo kadho ni magajali matemore barabara
to wasiko kwayo jowa kinde ka kinde kendo watemo puonjogi ni kata tek manade to watema mondo waluw chenro ma onego tige ndara. Kik wabed gi speed mamalo manyalo miyo wayuda jali e nderni ma sani moko nitie mabedo temo losnwa mabeyo ni driver dwani mondo go trip mang'eny mondo eko yud pesa mathoth. Mano biro kelo atari mar ngimane gi ngima jowuoth moting'o. Watemo kwayogi kinde ka kinde gi jowuoth bo watemo randonegi joma wuotho gi jo NTSA kwatimo campaign mar usalama barabarani kwakoni kik uyie mondo ketu e gari ma ji ofundore mang'eny, nikech sama gari ofundore ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo nikech makosa osebet ni joma nie gari go nyobedo mang'eny. Koro watemo kwayo ga jowa to kod jowuoth magwa sana mawinje kata manene ramo gi tewi sani ni ngima en mari, kik iwe ikete e yo moro ma inyalo bet e yor atari. Ka in e mtoka driver riembo matek, wakwayi ni mondo igol sauti kendo ikwer ni okwan misigo wan abiria to wan gi joma bende otegemewa, riembe gari e speed mawinjore. Ka in e gari tikoni bede sambaza tichulo mtoka, wakwayi ni wacha ni mtokano ka osepong' to rit machielo mondo ibi. Wan gi jowuoth ma samoro iyudo ka ng'ato onego bed ni chopo e ofis mare saa 2 to wuok e ode saa 2 gi dakika 5. Koro iyudo ka oleo ma gimo nyalo timo onge, oyie donjo mtoka mosepong' kata mochung' kata ogume e mtokano. Wakwayo jowa ni wabijiru joma oluoro saa, wuodhi chon, panga saa maber mibet e gari ka en comfortable kaber, ituo msip ma gari nyalo kata mana roll to ok inyal bedo gi hinyruok kata wito ngima. Mas kinde ka kinde watemo wuoyo gi jowa through SACCOs maggi mondo ginyis jotije mag SACCOs gi drivers kod conductors mondo tem luwo chike mag barabara, kik pesa riembowa ma wawit ngima oganda wa e ndara. James aneno kachiel kuom joneno wa penji kacha ni to seche ma gigolo duondgi seche ma gintiere e gari no tadieri be ni malo to mi sambaza mondo mi koro ichul matin to mi sambazi bede to kata mano kan tie jomogolo duondgi mar goyo koko tiyudo ka ilori gi thuon kata piny olili ka witi lori e kori winji network dwa chana matin to wadwa duoko janeno ni wan kaka jota tije mag wuoth pachoka wamedo mana kwayo jowa ni arita mari chakore kodi, kendo ma emomiyo kinde ka kinde wabete bura kaka jota tije mag matatu gi members magwa, kendo kinde ka kinde wabete bura gi joma rango usalama mag barabara mondo wang'i ni haki obetie. James chalni okiwinjo penjonano maber. Chalni okiwinjo penjonano maber James. Ni nengo koro monego chaji onego bed nengo makama. Kech kanyo waling moko wacho gimoro ibudo ka samoro ng'ato biro kone fuelo medi koro ka monego bed chaji siling 800 kwa siling 1000 to kwanyal yie mondo mi jowa bed kod hinyruok samwa miyo gi huduma mar usafiri ni. James nie penjo kanyo mar janeno ma penjo ni tang'o mutimo ne conductor kata gi weg kara joriem nyamburko ma samoro kao jawuoth lore korio nikech ogoyo koko kotenre kod timbe moko ma ok long'o ei matatu anyato mago motenre kod sama koro ubedo kod jowuoth modhuro kata ubedo kod jowuoth ma oheo gari mantiere no ka nyamburko mantiere no tiyudo koket nyaka sambaza kata kamano gin weche mamoko ok yiego to golo duonde to driver kata mana makanga chadhi to lore e korio. En okenge mage mokawne weg matatu gi? Lydia kwayo ni aneno ka wan gi chachni tudruok matin. Akwayo break matin mondo mi alos yor tudruok kodi dakika moko matin. Nyakura mgo jom mano kanyo en James Ochieng Omwaka entiere county ma Kisumu. En jagoro mar riwruoge mag weg matatu e county ma Kisumu. Watwa kotenre kod medruok mar mauta mabende koro osekelo medruok mano mar nengo mag wuoth. Oganda osebedo ka ntiere kod pek kabenano ka ote oya kuom Okoth Onjiko Jaunga wacho kanyo ni kata bed ni wapenjo penjo to bei to en mana macha okwane kabino dhi dok pinya koro chon nyaka wan bende
wang'i gi bei makoro dhi malo, bei mar wuoth. Koro ambe waikre kaka oganda, waywa soksi wa malo kendo waikre ne bei mano matek, mano mar wuodhe e pacho ka. Eno Joshua Minatilo wacho ni entiere kodwa e chenro ka entiere gwenge Maru Tech Center kato Lago Jachuma. Neni kachi wacho ni in wuod Kisumo Kogony entiere chenro kendi wacho ni into iseng'iyo gi medruok mar nengo mano mar mauta. Lisho Cholo neni kachi wacho ni into penjo ma in go en ni ang'o momiyo bech wuoth timedo kata gi siling 50. Apani James ka penjo ni duokane Elisha Ochola penjo kacha ni ntiere seche ma iyudo ko omed mauta gi siling 10 to kidho gari timedo ni gi siling 50. Bedo nade James? Awacho ni ok wanyal ga medo bei kinde ka kinde, to mano nyalo mana moko nitie matimore ma jowatimo e barabara mar riwruok magwa ok opuodho, kendo kwanyal wacho ni mauta omede gi siling 10 to wamedo ne jowuoth siling 50. Ka ng'ama osebedo karango kaka EPRA osebedo katiyo, to dwe mar 7 ka gidhi 8 kende mane giduoko bei gi otonglo moko 8 bang' kane gisemede gi siling 12, to ok ne wamedo bei kindeno. Chakre higa ni dwe ka dwe gisebedo ka gimedo bei, kendo awacho ni from dwe mar 3 higa ni nyaka dwe mar 9 mafuta mar diesel nyo med gi siling 38. Ewi siling 38 ni wamedo mana ne jowuoth atamalo 20 kaluwore gi safar ma ng'ato ne dhiye. Kuonde manyo ji wuothe gi siling 50 wamedo siling 10, koro wakecho siling 60. Kuonde manyo ji wuothe gi siling 700 wamedo siling 100 nyaka siling 80. Akwayo ni Lydia mondo wati kod statistics kech kwano ok riambi. An kod figures moko manadwa ni mondo mi waketera til rameny piny mondo jowa winj malong'o. Ni nitie gari ma tiyo gi mafuta kaka geche madhi Nairobi kaka Easy Coach kod Climax. Geche go tiyo gi mafuta manyalo romo lita 340 odiochieng' kod odiochieng'. Pesa magitiyogo manyo mednegi kuom dweche makwano no e gari achiel, wan kod medruok mar siling 13, siling 13 kod siling 18 gotongla 6. Mano medruok mar fuel momed ne gari achiel. Siling 13 kod siling 13,018 shillings kigoyo kwan ne jowuoth ma idho gano dhano 50 kod achiel, biro yudo ka pesa monego kata med ne jowuoth onego bed malo. To nasewacho ni ok seche duto ma mtoka ringe ndara oting'o jowuoth mopong'. Koro wan ne watimo mana cost sharing mondo wakonyre go ogandawa ma idho mtokni magwa mondo kik wahinygi, kendo onge odiochieng' mwasebedo ka wasegombo hinyo jowa ma jowuoth. Wacho ka ni penja chien kocha ni ang'o gini mamiyo kelo chandruok e nengo mar wuoth. Tawacho ni nitie gik mang'eny moting'o nyaka tolls ma wachule counties, oting'o nyaka insurance ma wachule insurance companies, oting'o nyaka gik ma onego wa comply go ka NTSA. Nyaka waket speed governor mtokni, nyaka waket gik ma ji tuwe nungo gi machalo seat belts. Mayudo ka seat belt akel samona siling 400 mondo ket gi gari ma tingo dhano 60, ok gin pesa matin. Nyaka tim ne gari no service kinde ka kinde, to oil bende samoro idho malo, lubricants bende samoro idho malo machalo brake ginene go, brake fluid gi grease ginego. Koro magi ka warewo to samo med ga gigo to kwaja ginene, okwaja medo bei. Chandruok ma wan go Lydia ma nyaka ng'is jo neno magwa ni matatu e ohala maber maka omed bei to wuon matatu biro e yamo mago mbaka gi joge. Kidhi e supermarket idho kaka no med bech mafuta no, tidhi ka sukari oidho, mkati oidho, jowa biro dhi nyiewo makata gami biro penjo nego mkati ma idho ne maonge osendiki ni fare kanyo, price tag kanyo, mane manyaka chul. To matatu to wabiro mwalos gi jowa mwang'is gi ni en kama medwa siling 20 kata siling 30. Ero kamano. Iwacho ni wuon mkati usa ma ok openjo, ok waluonge rameny piny. James, awinjo kikwano kit gik mabende ung'iyo kaka iwacho ni NTSA ng'iyonu wechego motenre kod seat belt, nyaka uneno keto gimoro amora. Neno ka penjo moro ya ir janeno ka openjo to kare ka gigi te uketo kare. James, ang'o miyo pod udiyo gimoro e lwet obila e kor yo? Mano donjo e weche mag gik matimore e barabara mag corruption. Watemo kwero jowa kata kwaloso gi polis
nitie jowa moko ma nigi luoro mar luwo chike mag barabara. Samoro en chik ma onego bed ni owuoyo gi polis to miye warning to weye odhi. Tiyudo ka polise moko nie barabara moseng'eyo ni ng'ani oluoro chik, en koro we akonye na kwayo mana gimoro dina mondo aweya odhiyo. Ma timore kaluwore ni wan gi mtokni mang'eny gi nie loan. Mtokni gi ichulo per day. To cost of justice ma pacho ka osebedo matek. Cases magwa mag traffic iluongo ni police gin gik monego bed ni donjoni tiyali tiwuok e dhi. Wasetemo loso gi judiciary nyaka gi NTSA ma kinde moko wan gi constant fines ma ji ong'eyo ni fine mar makosa ma kama en pesa ma kama. Kinde moko wakelo nyaka roadside courts mondo konywa kik bureaucracy mang'eny mar tero ng'ato e court kawo kinde malach. Miyo fine inyalo goyi to bedo mayot. Tiyudo ka samoro jowa oluor ni komaki sa ariyo lide inyalo bedo detained ang' chop kodi station los kodi file mari ma samoro kot ang' nyadhi e sa 10 odhiambo. Koro ng'ato ywak ni awa koro gimang' ne miya ywara gi jogi. Ka jogi oyie kawo mata megi to ma mwatemo kwero jowa wamanyo haki ka iseloso gachi ma gimoro amora iketo ma ok aluor wacho nyim eramany piny ka ni wan gi SACCOs mwang'eyo mang'eny ma be ok mi polis pesa ma ose comply ringe ndara kidhi rudo marengo Kisumu Eldoret wan gi SACCO miluongo ni Kangaroo kod Glo Konza giting'o capacity gin gi kila kitu drepe compliant lidi confirm radio Ramogi TV kawuono ni hawatoi pesa. Wan gi SACCOs marengo Busia, wan gi Bungoma Line, wan gi Trans County, mamoko nitie ma ose comply ting'o capacity gigo shuttle hawatoi pesa ya barabara. Wan gi SACCO machalo Transline madhi Kisii, wan kod Premier madhi Kisii mating'o capacity mago shuttle hawatoi pesa barabarani. Wan kod Molo Line ma bende wang'eyo ni bende oseringo higni mang'eny bende ose comply hawatoi pesa barabarani. Wan kod Easy Coach buses maringo Nairobi gi. Koro wanyalo wacho ni en gima ng'ato nyaka chiw. Iyudo ka sama makosa ne otimore two have to tangle. Nitie makosa mar jachiwo to gi makosa mar jakawo. Koro wawe uru hero kech en asara mang'eny kiyudo ka mtoka moro ndikoni ni odiechieng' achiel otiyo gi siling 1,400 komiyo polis. Mano pesa mang'eny. Wakwayo jowa ni wakomply uru, wabed uru ni wan sawa sawa, wakone gini koro pesa mwami onge. Jowuotho miwa pesa mowinjore, kik wating' excess, ji to musip, garo brigi kila kitu, drebo garo barupete. Kaki sani nyo wase nyaka wuyo gi NTSA mwatero gi e kot manyo ose yienwa. Mondo driver obed gi badge sani lady akodware kod no bed gi good conduct. Good conduct no se gole chik kuom both driver and conductor. Koro yudo barupe mag NTSA gi sani gin gik moko mayot. Ma ng'ato nyalo apply to bank sama thin, tinyal the cyber tip print makato gigo do ka NTSA for approval. Wakwayo jo SACCOs ma waluru sheria mondo waketo ohala ni obed mamit ma wuon gari nyalo winjo ohand mtoka. Erokamano. Erokamano James. Nitiere penjo maka koro waloro. Ang'eni nitiere weg matatu ma samoro ne okawo loan hola mago ma ng'ato kawo SACCO samoro kawo e bengi mondo mi ong'iew go gari. Senge ambene koro med nengo ma otiyudo ka koro hala dhi piny. Ang'o ma ng'ato timo ahinya to weg matatu gi James mondo mi oneni duoko hola mar loan cha be manyako duoki. Ere kaka utawo chenro mago maneno ni ubede rekod makare gi jo bengi kata gi jo SACCO bende? Radio tek kanya kama koro tek nikech ne kawo loan e bengi samoro mwaka achiel kata mwaka ariyo mokadho. Seche mineno kata nengo mar petrol dhi malo, ne ok nengo petrol kende. Emanyo wakadhe finance bill ni nitie nyaka nengo mar interest manyo dhi malo, manyo gole atamalo machielo kanyo dhi malo. Nitie nengo mag transaction fees. Ma samoro in gi pesa M-Pesa idwa ni yor pesa ne account ni e bank mondo mi ichul go loan. Nengo go no dhi malo. Jo bank bendo keto nitie pesa ma gichaji ka in gi miluongo ni late payment ka ok ichudo e kinde mowinjore. Tema kore kiyudo ka nengo mauta be odhi malo. Nengo mauta sasa mose dhi malo. Kata pok wamedo bei to jawuoth ma Kenya ka, jawuoth ma Kisumu, jawuoth ma Nyanza osebuok. Koro kata kako dhi wuoth onge. To wan samoro gi unfair competitions seche moko bedi yudo ka tinde kata mana mit geche mana wawinjo chon ni ji dhi liel ji yudo haya. Tinde geche manche no mi skunde gi okawo haya mag liete mag gwenge te. Onge jo gweng' miyudo ko okawo kata gamache tatu moko kata reyo niting'o etero liel kuma kama. Koro en gima tek ahinya ma weg geche waluongo pele jakomba luongo gi ni poor millionaires. En ng'ama ne gi mtoka mar milion 4 e dhot to mit milion ok winji. Pesa madonjo ne kuom dwe
ok nyalo rome chulo loan modong gi pesa manyalo chamo joma nene oko to kwado ni ng'acha de gi mtoka to gima wuono mtoka no winje dende gi e pache tame kata kaka onyalo chiemo ma kelo wa kwayo mar serikal ni konywa uru e ohala mar matatu ka wahinyore nitie seche ma piny tek kama lidia yudo ka sakos kata ma kwado nika nyalo beche town moro kata mana for one week ka kodhi tich wan gi sakos machalo Prestige, Safari, Luxury marengo dhi Nairobi go koro kochopo kucha onego pang line mondo oyud namba moduogo Kisumu ka onya dhi Nairobi mochung kata 3 or 4 days kapok opange kech geche mang'eny onego pange no jowuoth bende tin sama idwa tiyo idwa chiel man gi ndalo 30 idwa tiyo ndalo 12 kata ndalo 15 nyaka yud ni revenue income mari koro ne piny chulo loan cha nyaka chandi gima timo wan wachako dok mana kuom jo bank wachako wasayogi ni kan we negotiate the terms monego wachudugo mondo pesa monego wachul per month chakoro chakwa spread nwa koro loan monego tie kata gi 2 years chakwa dhigo nyaka higni 3 kata higni 4 kamano. James Wagino ne ubo jo weg bengi brong'io wacho nitiere paro mosewuok mar tiyo gi nyamburko ma ok ti gi mauta no kachiel kuom nyamburko ahinya moro matin mane jatend piny oriembo kinde mane nitiere romo mar chal kor lwasi e pacho kae be en paro munya tiyo go James mar tiyo gi geche ma ok ti gi mauta mago michajo be en paro ma useparo kaka jomatatu nyalo tiyo gi pacho kae e paro ne warwako to ber to wan kod ywak e paro mag geche ma iluongo ni electric manyo biro e nderni mathurwa ka ndara mawuok Kisumu ka ochiko sori ndhiwa geche manyo waneno kosedonjo Nairobi manyo sakos machalo Moina gene nyose kao wayudo ni geche go ka gech kochaje stima mopong to nyalo ringo kilomita 120 to betri no orumo kendo nyaka chake chaje kapok olos kuonde minyalo chaje mtoknigo Kisumu ka kata area mar Nyanza ka tidhido ka gin geche madhi mana siko Nairobi kono ma wan ok nyal konyowa kendo yot mondo gigaga town service Nairobi ma ok ginyal chopo magi bede gi yot kone nengo gi bende ohingo nengo mtokni manyo watiyogo matiyo kod mafuta kae mondo michul loan mare mitieki iyudo ka ni malo moloyo gari ma kawaida ni en initiative maber wamedo mana kwayo serikal kanyalo medo yawe to los kod joma use odwok pesa ne obed chien ma wanyalo afford. Koro mogo jong mano kanyo en James Ochieng Omwa mano kanyo en jagoro mari weg matatu e county ma Kisumu no amenyo sekta mar matatu ahinya kotenre kod meto mar mauta bei mar mauta kachiel kod meto mag jodhiro kama ne James kuom loso thuolo kendo kod mbaka e chendo ni marameny piny koro mga juang par ni chendo ni marameny piny biro ni pile ka pile e wang jowi mari Maramogi TV wuok tich kae sa achiel mar odhiambo kendo amenyo ni sekta opogore ahinya kotenre gi gigo bende tucho e pacho ka en gino mara ni medo yudo puonj makare kamano kuom kete mana karameny pinya wasebedo kanyo gi twak ka bende waduogo kanyo gi weche manyien sa 3 wang'e e chendo maro imore kamano ibiro godhiambo makare nyinga Lydia okay oriti masane.